Duol mar Kenya Maritime Authority ne ochako chenro mar ndiko gik lupo duto ma itiyogo e alwora mar Nam Lolwe. Ma en ler mane ogol kod jakom Kisumu Beach Management Unit John Ouya e kinde romo mane okelo kanyakla duol mar Kenya Maritime Authority kod jokanyo e weche mag lupo. Ouya bende ne ojiwo oganda duto kata jokanyo duto mondo osir lwedo chenro makamano, ka owacho ni chenro makamano dhi miyogi arita makende. Kawuono wan Dunga ka e waromo gi jomgawo mar jo Kenya Maritime Authority mang'iyo weche mag arita mag nam miluongo ni safety mar nam. Wabiro kaendi mondo watim public participation e gigo ma gidwa ni mondo gitim e nam mondo orit jolupo. Wach maduong' idwa ni yiedhi te mantie nam obed gi gima nyiso ni yieni en number plate mane, to yieni endi oa kanye, to yieni otimo ang'o. Omiyo kane wan ka wawuoyo malach ma wawinjore ni wechego ibiro tim te e alwora mar Kisumu County ka. Ni yie ka yie biro bedo gi number plate ma official ma ok en moro amora moko mindiko andika ka. Yieni biro bedo gi nyinge, yieni biro bedo gi kama oaye. Maendi sirikal biro tiyo mondo ong'e ni nitie nitie nam ma ka gimoro nitie titimo kendo imanyo kendo iyudo e yo maler. Ka yie olal tiyude e yo maler, ka yie otimo accident tiyude e yo maler. Nying ng'ato ka ng'ato dhi bedo yieno gi nonro ne te ma gimoro amora mogwenyore yieno endo sirikal biro luwo mayude. Koro Kenya Maritime Authority koriwore gi migepe mamoko osebiro gi initiative mar kelo unique identities ne boats mondo okonye yore mopogore opogore. Achiel kuom gi en yore mag security, achiel kuom gi gin yore mag making sure ni yiethwa ka nie nam ka gimoro timore to inyalo tim nonro mayud ni yieni en yie makama kama. To kendo mondo mi okel yot e tich mar nam, mondo mi kadipo ni yie moro en mar ting'o mzigo, kata en mar ting'o abiria, kata en mar ting'o welo moa kuonde mopogore opogore ndalo holidays, to yieno timo mana biashara no kende. Nikech example en ka yie en yie ting'o mzigo to oting'o abiria to oonge life jacket, ka ajali otimore shida jabedo. To mano bende wadwa timo mondo mi okel yuto bende ne jaywach kata wuon yie. Nikech sama yie omi namba mare, namba no biro bang' ka yie osetimne inspection, oseng'i yie moyud ni yie nie hali manyalo tiyo e nam, to imiyo yieno license manyiso ni en e hali maber, to kendo ichak imiye license manyiso ni koro en yie mobedo registered, mabedo recognized Kenya ka. Kae timiye plate. Koro mano be konyo yie nikech wuon yie pile pile karwa ka jowa nigi yiedhi to yiethwago ok konywa ahinya mopogore gi tich ma yie tiyono. To ka magi duto te otim, wuon yie nyalo kawo ne yie insurance gi pesa moro matin, to koseyudo otese ma idwarore mondo bed godo, to wuon yie nyalo dhi kata mana e bank to wuon yie nyalo kawo loan moro matin. Wuon yie nyalo tiyo gi documentation no bende e issues machalo kata mag court kidwaro golo ng'ati komaki, nikech pile ong'eyo jowa manigi geche timo mano. Dhi gi logbook inyalo miyi go loan moro matin, dhi gi logbook inyalo golo go ng'ati